OIMORE nyako Ramogi Joan kamora mora ma intiere ini e wang' sane chenro mar OIMORE otieno ma kawuono tarik 10 dwe mar adek higa mar 2023. Nyako Ramogi kochopo tarik 23 mar dweni to kaluwore koda kalenda mar somo mag skunde ma pacho ka jopuonjre kao yweyo machuok mano mar midterm. Mano nyiso ni koro tam ochopo e diere. Kopogore gi mano kochopo dwe mar ang'wen tarik 21 skunde iloro manyiso ni tam mokwongo rumo. Gie kinde gi somo mar sekondar mano junior sekondar nenore ni poko mako mach. Kaluwore ni ng'ikruok mathoth koro omako kata kwako thoth sikunde. Kabende koro jokanyo mopogore opogore golo wach ma opogore e wi chal mar somo mag sekondar. Penyo nyako Ramogi kuomie ni to chal mar somo mag skunde sekondar ahinya to mag piny owacho e skunde mag piny owacho dhi nade kama intiere. Jopuonjre gi ponono ni biro ketnegi penj kata gibiro timo penj mar tam mokwongo. Ginang'o giri mibiro seti e penj kaluwore ni jopuonjre kata skunde moko mana buge 4 kende mosechopo. Par ni subjects misomo e skunde mag sekondar madundo gin 14. Jopuonjre moko oseromo mana buge 4 kende, nyiso ni subjects 10 duto pok gichako somo. Nyako Ramogi jokanyo mopogore opogore migawo mar somo golo weche mopogore wi laino ero. E kinde mathoth jatend migawo ma ochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu wacho ni chenro dhi kare kata obedo ni nitiere ng'ikruok maka kod kacha magitemo mondo mi giyud duoko makare. Kopogore koda mano Nyako Ramogi bende jakanyo mano jagoro maduong' e riwruok mar jopuonj mar Kupet Akelo Misori mawacho ni ng'ikruok ng'eny e chenro mar JSS. Kupet ogolo paro mar mondo mi romo oket mapiyo piyo kendo kowacho ni onego dar laino oter e skunde mag sekondar kama ginyalo yudo jopuonj, ginyalo yudo labs gi weche mamoko kata mwandu mamoko mag somo. Kopogore koda mano Nyako Ramogi bende koro moko kuom jood bura wacho ni JSS okikore ka chenro nyalo ketho ngima jopuonjre kendo gigolo paro mar mondo mi wadog e lai machon mar somo mano mar 844. Kang'eyo ni mano biro timore nade kaluwore nitiere jopuonjre moko mosechako somo mar JSS. Bende mano koro jagoro maduong' mar NAT Collins Oyu ka NAT to wacho ni chenro mar JSS dhi makare kendo skunde mag primary kamuketie geno gin makare. Bende Oyu wacho ni ng'ikruok maka kod kacha mayudore gin kaluwore ni chenro no pod nyien kendo en mana thuolo machuok kende to laino biro kawo yo e yo makare. Nyako Ramogi in kaka janyuol kata nyathini dhi e skul kata japiny japuonj ineno ni laini dhi nade to ginang'o giri ma bende koro onego tim mar mondo mi oket chenro makare e somo mapacho ka kaluwore ni thuolo ok riti. Nyako Ramogi magi e moko kuom weche ma omiyo pek. I have directed military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school. Jatend piny William Ruto golo chik ne jolweny mondo kony e gero sikunde mane jonjore oketho Baringo. Kweth mar Azimio bago ng'anyo e kaunti ma Kisumo mar sundo piny owacho mondo reso chumi mapacho ka. Neno mochiwe do ma Kisii tudo dayo kod monj mar Junior Sagini. Macheg kendo Nyako Ramogi Joan par ni nyalorno ote mari mano e namba manere 360 ka bende watwak mathoth kopogore koda JSS wantiere koda weche mathoth ma bende waikoni bende yudo wakanye mbui mag oganda kamoting'o Instagram, yudo wa Facebook, yudo wa Twitter, bende inyalo yudo wa e mbui machalo kamano machiegni weche manyien. Nyinga Simfros Okinda ka jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Achiel kachiel Nyako Ramogi wachako weche manyien ma midhiambo ni kabende wantiere koda weche mathoth ma waikoni kanyo. Wachako koda kweth mar Azimio la Umoja mabende koro jotelo ma Kisumu mawuok e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otelo ne johera mag riwruogno e ng'anyo mamuol mabende ne obagi e pacho kata e boma ma Kisumu kawuono. Jong'anyo nochopo nyaka e apisi mar County Commissioner kama ne gichiwoe oboke mayango dwach jo Azimio ne piny owacho. Jalep Commissioner ma Kisumu jiwo ng'anyo mamuol ma ok kethie mwandu moramora. Millicent Adhiambo nigi mathoth. Ng'anyo makamano nochakore Kekio Makondele.
Jomane ni ng'anyo nochiko wangini ya Pismar County Commissioner ma Kisumu kamane gichano chwalo dwaro mane oyangi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Jo Azimio kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem reso ochumi magiwacho ni nie chonge. Oganda yuago. Jago moro ne ng'anyo ka obango owuoyo ka oyuago midenyo mar koso yudo mogo. Kata kamano, obila magarita mane oketi mar jiwo arita e alwora mar kar jot jatend piny e apaya ma Jomo Kenyatta ne odino apayano. Gino mane okelo rakruok matine kind obila kod jong'anyo mane temo luwo apayano gi thuon. Bange, to bila no jiwo arita, kendo yene jong'anyo modonjo e laro mar gorofa moting'o apis County Commissioner kaachiel kod apise sirikal mamoko. Kane otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu, Laktar Matthew Zowili, jotelogo oseo tend William Ruto ka gitielo ni nyaka ne Kenya Kwanza ka ulot mar tend piny pachoka ok gisechopo singo margi ne jo Kenya moloyo to singo mar duoko piny nengo mar ngima. Katika maofisi za serikali. Nataka nimwambie leo ajue kwamba serikali ni wananchi, serikali sio yeye. Raila Amolo Odinga aliongea. Aliongea ama kuongea. Alisema ya kwamba Wakenya wote wajitokeze tufanye maandamano wakatuhakikisha ya kwamba Ruto ametoka kwa ofisi. Ruto negikao thuolono marchiwo andika mag dwachgi ne jalup Commissioner ma Kisumu Hussein Alason Hussein e lo County Commissioner. Hussein Alason okwayo ganda mondo tim ng'anyo mamuol kinde duto kendo kik giketh mwandu ng'ato ang'ata. Amjambo vijana. Amjambo. Memorandum nimepokea. Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Amani sote tunapenda tafadhali. Jotelogo owacho ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka tarik 19 motelo ne romo mar Azimio ma ochan tarik 20 dweni e boma ma Nairobi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kweth mar Azimio la Umoja bwo jatend Raila Odinga wacho ni kao chakore juma manyien gidhi konyo joheragi mondo kik nyiew kata ti kod moko kuom mwandu ma iuso kod kembe moko e pacho kae magiwacho ni tiyo marach kod sirikand Kenya Kwanza. Jojuma miyowa matut. Ndalo achiel bang' lando ayanga chakruok mar ng'anyo margi e Kenya mangima, kwethno mar Azimio la Umoja ne obedo kod romo mokwongo e kaunti ni ma Migori kama ne gikono ganda ne osir ng'anyo machal kod mae. Tukasema wananchi wa Kenya watatumia hiyo nguvu yao. They will exercise the sovereignty directly. Maandamano, picketing, boycott na kadhalika. Siku ya kuingia dunia ni moja na siku ya kutoka ni moja. Tujitolee tukomboe nchi yetu. Hamna jaa. Muko na jaa, hamna jaa. Hii sufuria ni ya kusema ya kwamba Kenya kuna jaa. Dunia nzima inajua kuna jambo Kenya. Jambo ambalo lazima litatuliwe kisheria. Kwethni kao teleko Raila Amolo Odinga ne oramo ne ng'anyo ni didhi nyime kako sepangi kendo gidhi kono joheragi gigo mane ogitim. Na matokeo sisi wenyewe tunajua. Tumetoa wataalamu kutoka kule Marekani. Wameangalia hiyo nyungu na wanajua ukweli iko hapo wapi. Kulikuwa na pesa ya food subsidy, pesa ya kuleta bei ya unga chini.
Hiyo pesa ilikuwa kwa bajeti, bado hiyo pesa iko, lakini hatuioni imeenda wapi. Nataka kukuhakikishia ya kwamba sisi kama wanajeshi wako wale wako hapa chini pamoja na wao wananchi tuko imara na tuko tayari kufanya vile utatuamurisha tufanye. Hata Odinga ne owacho ni mokuom gigo eko magichano kono joheragi mondo koro kik tim en ma oting'o en weyo nyiewo mwandu ma iuso kod moko kuom kembe magiwacho tiyo kamoro achiel kod Kenya Kwanza. Tumesema kuna makampuni kadhaa ambayo tunajua ambao wanatumia vibaya na hao watu. Natuambia nyinyi hiyo kampuni mewache. Hii chakula msikule. Hii gazeti usinunue. Kweth Azimio bende ne owacho ni onge ng'at moro amora manyalo chungo ng'anyo margi kagiwacho negitime e bwo katiba. Katiba Article 37 of our country's constitution inasema every citizen has a right to picket, to demonstrate, to carry out strikes and the rest of it unarmed, bila kubeba silaha. Wakati wa mwananchi kuona ya kwamba Kenya imo mikononi ya wale wanaweza kujali maslahi ya wananchi. Tukaambia tunataka haki ya uchaguzi. Negi chiwo siem ndirete kume pacho kai Kithure Kindiki mabende alochiwo negi siem kagiwacho ni teko mara mora mar chungo ng'anyo. Tu wanasema ati sisi hatuwezi kufanya maandamano, sijui Kindiki anasema nini. Mimi nataka kuambia Kindiki, baba sio rika yako. sasa wakati ni nini? Ukiangalia mwenzako ambaye unakaa pamoja na yeye ni kijana kama wewe, ambaye usiposimama wakati huu, my friend, kesho utakuwa na baba kukutetea. Vitisho ndogo ndogo ya wakina Kindiki sisi tumeyazoea. Kweth Azimio be ne oramo ne telo mar William Ruto ok en mano magiyango, ne oramo ni koro gibiro dhi nyime kod ng'anyoni nyaka chieng' jo Kenya yud ratiro margi. Baba, wajumbe wengi wamekuacha na baadhi yao ni wajumbe wenye uliwatetea ukawapatia tiketi bure bila kuenda nomination. Amekuja hapa ili tuungana na yeye alafu tupate mwelekeo mpya ile inatuelekeza mahali tutapata vitu vizuri. Isejo bende koro kwethni mar Azimio la Umoja koro joheragi ni ugo kendo kod ng'anyo bende koro gikono bila ni koro kik ti kod teko mamingi marach ka gikonogi ne ng'anyoni en manoero manie katiba. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma kuom lipodno kawawuok Migori wachomo kaunti ma Mombasa. Kama tendo dieme kaunti no koni gichano bago romo mar galamoro ma ibiro yuorie gi ogai mar riwruok mar Azimio la Umoja Raila Odinga chieng' Jumapili alap Makaltex manitiere ili koni Mombasa. Kotende kod jagoro mar ODM ma Mombasa Geoffrey Busaka gikoni gi kore bago ng'anyo mar temo thicho kod tend Kenya Kwanza magiwacho ni rocho malich mokalo ochumi mapacho kam. Raila Odinga geno ni biro chopo Mombasa chieng' Ngeso motelo ne romo no ma ibiro tim Jumapili. Raila Amolo Odinga atawasili hapa kesho masaa ya jioni, na siku ya Jumapili tutakuwa na mkutano mkubwa sana ndani ya Likoni constituency, uwanja wa Caltex. Tunaalika watu wote wapenda amani wa Jamhuri ya Kenya. Tunaalika watu wote waliofinywa na kugandamizwa na serikali hii ya William Ruto. Tunaalika Wakenya wote ambao wanateseka na kuhangaika na maisha ya hali ya maisha kuwa juu, wafike wamsikize baba Raila Amolo Odinga, wapate ujumbe wa kupatia tumaini ya kwamba japo ya leo ni magumu, kesho tuko na tumaini ndani ya Raila Amolo Odinga. Na sisi kama vijana tuko tayari kumkaribisha baba, tuko tayari kumlaki baba, kuja kutembea na baba, na tuko tayari na hali iliyoko ya Jumapili. Kina mama wote naomba kaunti hii ya Mombasa, chama cha ODM na Azimio at large, tushikane, tuungane mikono, tuweze kumsupport baba, hii hali ya maisha iende chini. Kwa sababu saa hii si mtu wa ODM peke yake anayesafa, pia hao wengine. Jatend piny William Ruto golo chik na jolweny mondo odhi ochak chenro mar kongo skunde mane jonjore oketho e kaunti ma Baringo kaka yo mar duoko weche mag somo e wang'e. Ma timore kinde ma jatend migawo mar arita kwe ngire Kithure Kindiki
olando chenro mar ida pedha mar yueyo jokuoge mag jamni e counties mag North Rift kochakore odiochieng' makiny. Chris Owino kolono matut. E kar tiego jolweny ma Lanet e kaunti ma Nakuru, jolweny mag kadet pangore e mbele jatend piny William Ruto mar yango chia margi e rito oganda jo Kenya kod kiewo mar piny Kenya. Pangruok kod nyadhi mar jolweny chwalo ote motegno ne jonjore mosebedo ka sando jodak e kaunti sauchiel e gwenge mag North Rift kuom thuolo malach. Kaka okenge mag duoko chenro mag somo e wang'e kaunti ma Baringo, ma en achiel kuom gwenge mosebedo kod chal marach mar arita kwe, jatend piny Dr. William Ruto ochiko jolweny mondo kony e chenro mag gero skunde ma jonjore ne oketho e kaunti no. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. I have directed the military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school. Mae thuolo mokwongo ma jatend piny ogolo duonde e wi chenro mar tiyo kod jolweny e duoko kwe kaunti sauchiel go nyaka ne piny owacho nywan jolweny e apedha marakore kod jonjore e gwenge go. Okang' ma kamano dhi kelo mor kod geno ne jonyuol ka achiel kod jopuonjre mane oweyo skunde gi kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma bende ne oweyo moko kuomgi kod hinyruok. Mabiro e kinde ma jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki onyiso komiti mar od bura mar Senate mochung'ne arita kwe ni kochakore odiochieng' makiny tarik 11 dwe mar adek, piny owacho dhi medo kaso apedha mar tieko jonjore e gwenge mag North Rift. So, Chair, between this afternoon and tomorrow morning, I'll be announcing very drastic measures. And I will not announce them from Rivasha or from Nairobi. Kindiki osingo ni tielo mar ariyo mar apedha makamano dhi bedo malit ne jonjorego ka onyiso geno mare mar tieko jonjorego. Parts of 6 counties which we consider disturbed and dangerous. We started an operation on 13th of February. Over the last 3 weeks, Honorable Chair, members, we have been able to deploy adequately both personnel and equipment. Lendo makamano idhi rwako kod mor gi jodak ma e gwengego ma chunygi nyocha osechako nyosore bang' jonjore dhi nyime kod monj kata odoko ni apedha to dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Ngire Kithure Kindiki ogolo chik ne okwach kich mondo tim nonro matut ewi tho mar Jeff Mwathi mane otho e yo mapok oyangore kar dak ma Kasarani. Ringra werano ma jahigni 23 noyudi e bwo udi mag gorofa mana seche moko bang' kane onene kod jathum moro. Kindiki ogolo chik mondo oru nonro kaluwore ni osebedo kaliekore ni jomoko buogo joneno. Obila mag okwach kich bende osegolo ote ka gilero ni nonro ewi tho mar Mwathi koro ni e lwetgi. Gikwayo oganda manigi neno moro amora mondo chwal ote e namba ma 08000722203 maonge chudo. We are not only profiling cases of senior people, even small people like the young boy who is said to have been murdered mysteriously, which I have discussed with the DCI this morning and action has been taken. I want to thank the DCI for very professional and quick action, because that matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters, which is dispassionate from the local issues. Kawadhi nyime ni kapodwan e weche mag 10 piny mapacho kae ni jatend piny William Ruto omedo pogo lemo ma opogore sirikal ma kajonon siasa wacho ni ma en medo tego mar loch mare.
Ramogi kaluwore koda weche mag gwelo mag piny owacho go en Odoyo Widi koro yudo lemo mar bedo ka jakom mar Lake Victoria South Water Works Development Agency manachiel kuom welo mabedo tim koda jatend piny kanyo ngire John Onyangapuo bende yudo lemo mar jakom mar North Rift Valley Water Works Development Agencies. Ng'at machielo mabende koro oyudo tich kata mabende ogwel en Brown Ondego mabende koro oyudo lemo kaka jakom mar Kenya Civil Aviation. Kopogore koda Brown Ondego en Ali Menza Mbogo oyudo lemo kaka jakom mar Lapset Corridor Development Authority. Magi gin moko kuom welo kata gwelo motim koda jatend piny Emilio Mugo bende koro gwel kaka jakom mar NEMA. Kabende gin lemo mopogore opogore mag piny owacho ka jogo biro tiyo thuolo mopogore kowuok e thuolo mar dweche 3 tije moko kata kombe moko gin mar thuolo mar nyaka higni 3. Ogai mar Azimio Raila Odinga olimo anyuola mar mosenindo Mama Grace Onyango e boma ma Kisumu odhiambo ma kawuono. Odinga wacho ni piny Kenya kod oganda luo wito miyo mane okedo ne ratiro mar joma mine ndalo mane piny pod ok oyango ber loch mine. Odinga wacho ni yo mane Mama Grace opayo mar telo miyo joma mine otinde yudo lemo mag telo mopogore opogore. Iparo Mama Grace Onyango kaka miyo mane thuon kendo jakinda. Mosenindo ne jaod bura ma Kisumu Town e higa mar 1969 ene mane okwongo bedo jaod bura mamiyo e pachoka. Obiro ka kaka osiepe kaka wede mag Mama Grace Onyango. An kaka an kani Grace en iluonga ni Nyabungu tanto en nyamera nikech wa kanyachiel. To mar ariyo bende kiwacho gani ni wati medho gosiep wuon mare miluongo ni Ishmael no oro kijana Mogi egin osiepe mangita gidel. Omiyo jo relatives mag Grace bende make contributions to the struggle of independence and development of our country. Omiyo wawito ng'ama duong', wawito nyako ma osetiyo matek ahinya. En nyako mane iluongo ni jatelo korka weche mag dongruok mag joma mine. Osekedo matek kinde mane iparo ni mon ok nyal. Ramogi neno ka bende otemedo molo kanyo kana penjo mar kaka CBC dhi e gweng'i. Oduor Selin wacho ni rach mogik jogi omiyo nyithindwa chandruok. Steven Otiwa mwalimu bora wacho ni dead on arrival. Sirikal owek timo experiment gi nyithind jo Kenya. Monica Ochieng wacho ni tek nyar wuora makata jopuonj ema onge. Dismas Hassan wacho ni how can one teacher teach over 10 subjects and sometimes she only did Kiswahili history. Wacho ni samoro bedo matek ne japuonj achiel mar mondo mi puonj gigo duto. Ka Evans wacho ni somo no tek wan gi jopuonjre 66 to japuonj en achiel. Imedoro note mari kanyo mabiro yudo thuolo mar somo moko kuom gi kao kamano wamodh matin wamodh pi kaeto waduogi e chenro mar OIMORE. I also want to convey that we have not been able to give all the schools up to now because the publishers sometimes have been slow in publishing. Achiedh nade podo kwako chenro mag somb junior secondary ka kuonde moko somo ng'ikore to tam chiegni rumo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Madam Tapki, I'm sorry. Ingeni, ano kata matin.
In maber kod mattress mar Johari 5x6 Addix Thermos 1.8 liters Recon Cushion ceiling 490. Kopia Harden Tea An 10 liters mabiro kod sukari kila chiel manono kowuok e kopia, kalam, muma manyien, pan mar chapat kod mwandu mamoko e nengo mogonyore. Kopia Maisha Rahisi. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Sharpbakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Sharpbakey.com. Vuka to Airtel Money. Aje Janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Machiegni kendo nyako Ramogi tarik 21 dwe mar ang'wen higa ni skunde loro tok tieko tam mokwongo e kalenda mar somo. Kata kamano somo e skunde mag junior secondary to chal mapok ogweng' wech e yo makare. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nyoyango ni jopuonjre mathoth pok odhi e skunde. Pogruok e paro bende medore e kind jokanyo mamoko. Penjo en ni to jopuonjre biro timo penj e wi kit somo mage kaluwore ni moko kuomgi pok ochak puonji. Tarik 23 dwe ni jopuonjre duto biro loro e thuolo machuok mar yweyo mar midterm manyiso ni tam mokwongo e kalenda mar somo chiegni rumo. Jopuonjre mag junior secondary bende geno ni biro loro gi jowadgi. Kata obedo ni mudho pod okwako chenro margi mar somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni somo dhi makare. Kaluwore gi Machogu, buge makwan gi romo milion 17 osechopo e skunde kendo chenro mar pogo buge chiegni rumo. A number of schools have gotten the books. And I also want to convey that we have not been able to give all the schools up to now because the publishers sometimes have been slow in publishing all the schools as required. Moko kuom sikunde wacho ni gin kod buge mag somo manok ka kuonde moko to kata buka achiel pok ochopo negi. Hatujapokea vitabu vyote, tunanunua. Na vile tulivyo hapa Kibra hali ni ya kung'ang'ana. Nok mar jopuonje bende pod kelo midhiero ne jopuonjre manigi kit somo mar mapaga ng'wen. Tunapambana nacho. Kuna uhaba wa walimu na pia kuna uhaba wa vifaa kama laboratory, vitabu, vitu kama hivyo. Riwruoge mag jopuonj kama oting'o Kepsha, NAT, Kopet opogore paro e wi somo mar JSS e okang' machalo ywaruok mar jiwo huma mar riwruogegi. Riwruok mar NAT dhi nyime gi siro lai mar somo ni. Ene primary ka kendo tuna maber ng'ama ne gi wach bi wach kodwa owe chuchu it jopiny. Wawacho ni kiko kele siasa weche mag puonj nyithindo. Kata kamano riwruok mar Kupeto wacho ni lai ni ok dhi maber kendo nego piny owacho luong twag gi jokanyo wi daro JSS tere skunde mag sekondar e kind weche mamoko. Weche giduto medo mana kiko lai mar somo mar JSS ka koro ngima jopuonjre odiedo e kinde adiera mar piny owacho, siasa mag riwruoge mag jopuonj kod adiera manitiere skunde. Nyako Ramogi kaluwore kod lipod no ne aneno ka ote pod medo molo kaluwore gi chal mar somo mar JSS e gweng' kamiwuok e thoth mar duoko gi wacho ni kuonde mathoth
pok weche gi kata weche mag somo ogweng' wech e yo makare. Mary Atieno wacho ni okaneno nyathi, okaneno ywagruok gi muodo lak ema koro opong'o gweng', idwaro loka gi buge 20. Simfro JSS wakia kumochomo, somo madhi nyime onge, nyithindo thagre, mano Evelyn Valina. Bende William Otuto wacho ni japuonj achiel puonjo subjects 14 nade. The CBC thing bende chacho sirikal. Quinto Duor wacho ni akia kata kore gi atache. Meshak Ogoma wacho ni onge ndi, nyithindo ok som, tugo ema tugore. Jakonyango wacho ni dhi maber to jopuonj ni kanyo, penjo ni nyalo dhi maber nade ka jopuonj onge. Ka bende Lilian Wande wacho ni ok aneno gimobergo. Claro Mondi wacho kanyo ni e ground opogore, ok ang'eyo ni ground opogore nade, odhi maber koso ground tek. Grace Ogutu wacho ni dhi maber kabisa, korwa koni, erokamano. Amasi Malika wacho ni vibaya, there's less teachers in school. Quinto Duor bende wacho ni ok ong'e kore, aneno ka ote mag marwa machuok kanyo bende donjo. An Jacob Otieno, amor gi Ramogi TV. Kai wacho ni lai mar somo no ok dhi makare. Ramogi an Samson Ouma kawuok Nyawara game. Somo mar CBC sirikal ne ok oikore ne, giduokwa e 844. Ramogi sirikal onego orangie matut wach CBC, onge somo madhi nyime. Ramogi ler Kabuoch Malele. Kabende Ramogi TV Dennis Malanga mawuok Masiro Kanyumba wacho ni sirikal mondo gol CBC, we need 844 not CBC. Ramogi TV and Mark Aluga japuonj achiel ma jokom anene yo makare, kata kamano wantiere kamoro achiel. Onielo Nelson wacho ni no maber wach JSS ka ok watang' kaka jonyuol to wadhi hinyore. Sirikal we wuondowa, ere ka japuonj achiel masomo subjects 2 nyalo puonjo subjects 14. Chenro obagni biro bago nyithindwa, wadogi e 844. Nyakoromo gi bago mana pachi. Ka bende aparo ni gima duong' en ni koro ji otwagi e yo ma chenro mar somo nyalo dhigo nyime, kaluwore ni jopuonjre ema hinyore kama gintiere. Wadhi nyime ka koro neno mane ochiw e doho ma Kisii kawuono otudo Dan Baby Junior Sagini gi monj mar nyathino mane otimore higa mokalo. Nyathini ma jahigni 6 nyathigi ma jahigni 6 wacho ni dane mane nomonjo Sagini mogolo wengene oko. Wacho ni Sagini ne omonji ma owe lwet tho mondo kik oyud mwandu mar lop anyuolane. Crispin Otieno nigi mathoth. Kuom thuolo machielo, bura mar monj Junior Sagini nodok e doho ma Kisii kawuono. Achije adek ma itudo kod monjno bende ne nitie kane neno ichiwo e nyim doho. Achiel kuom joneno ma kawuono ne en Junior Sagini. Sagini ne olero ne doho ni dagi ma jahigni 76 ema nomake modinone e ot ma ogolo wang'e oko, kae to bang'e ne ogoye. Doho ne ochiwo thuolo ne Junior Sagini kod nyamingi mondo giyang jal mane ochung' ne monjno, kendo giduto ne giwacho ni dagi ma nyinge Rael Nyakerario ema nomonjo Sagini. Ma en odiochieng' mokwongo mane achije adekgo, Pacifica Nyakerario, Maina Ochogo kod Rael Nyakerario ne oneno nyathi mane omonji wang' gi wang' tok kane omakgi dwe mar 1 higani. Laktar mane ochiwo oboke mayango hinyruok nyathino mong'ere kaka P3 bende ne ochiwo neno e doho. The eyeballs, sorry, the sides where the eyes are, the sockets were sunken. They were dark, the eyelids were dark. Okil mar achijego bende ne oyudo thuolo mar chwalo penjo e mbele doho. Still as an expert, I want you to look at the third accused person. Are you still? As an expert, how old do you think he is? We don't want an expert.
the exact figure. 834. Would she fit description of an expert? Burano biro dok e doho tarik 17 dweni bang' ka doho oselimo alwora mar Ikuruma kama ne monjno otimore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Wageno ni Baby Sagini biro yudo ratiche ka en gima lich ka joma oluori kata joma in go machiegni ema koro liekore ni nyalo bedo ni hinyi. Familia mar japuonjre moro ma jahigni 13 Homa Bay West Ward e kar chung'od bura ma Homa Bay Town bandho ratiro mar nyargi mane obambi ma ochuomi ich gi rawera moro dweche 3 mokalo. Jotelo moko ma kaunti no owuok oko mar kwedo timbe anjao ka gimedo duondgi e manyo ratiro ne nyathino. Babies Familia mar nyathi manyakono ma ja grade 5 e skul primar moro e Central Kanyabale ka chud bura ma Homa Bay Town koro bandho ratiro mar nyathigino bang' kane obambe ma ochiwo mich kod rawera moro mantie gweng'no. En tim makoch ma oweyo familia no gi chuny lit ka min nyathino ywak ni dwaro margi mondo okaw ndamo mar chik ni achich ma itudo gi tim makoch no pok onyago olemo moro amora ka okoy migepe mag piny owacho mondo yie okonygi gi yud ratiro ne nyathigino. Kana ayudo tarik 23 naneno ka nyathi ninda takawo nyathi atero i nyamrerwa moro kanyo tiyo gi jokodwogo. Koro kasetere to opime malaria okoyudi. To awuoyo gi mamani to pimi ani chaki pimi ani na kata koponi ang'owa kata konyalo gajore to opim nyathini. Oyudo kotimre nado en gi ich. Chifu ong'ise ni atini dhi nyis min nyathino mondo kenyo timbre nade omondira ka gokinyi. Na mondo ire gokinyi. Kasetero wachni ka polis mwalo to ochako gochne ni to kesni otimore nang'o. Anakwa kwani sirikal mondo konya ni kechan gi lweta nono. Asewuotho ka polis to polis baga gi wach ogidwarie na wach tir aleo gi nyathini. Jalup ruoth ma Central Kanyabala wacho ni ripoti wi wach nyathi manyakono ne osetero e lwet obila ma sani koro dhi nyime gi timo nonro margi. Na rifai mondo dhi report Homa Bay Police Station mondo mi polise okaw case mondo mi gitim investigation mondo mi mark the suspect. Mama no dhi police station mano report dip koro naweyo mondo polise mokaw nikech an aonge gi thuolo mar wuotho kamanyo ng'amolal. Mano en tich mar police mondo mi gitim nonro mondo ging'e ni to nyathi manolal mano ketho ratich wadgi ni kama nade. Jatend migawo mochune chwech mar oganda e kaunti ma Homa Bay Sara Malit mane otimo limbe e dala gachich ma itudo kod wachno ne okwedo mokalo tim makoch manotim ne nyathi manyakono ka okoni ok gibiling nyaka maka chejno. Oseyudore ni Homa Bay County e achiel kuom counties mang'eny ma lead. In fact, wabedo rated number 2 e counties te mantiere Kenya. Ni wane ma weche mag ratiro ma iketho mag joma mine gi joma nyiri ng'eny kuomwa. Nitie cases ma not being reported. So nitie cases major bit of it are being reported. Nayudo wach case ni kane nyathi mo no keth ratiche ni no dhi e thieth e Homa Bay referral to naka oting'no mondo ang'e ni ok dwabed gi county ma nyithindo matindo dhi e clinic. Emiyo nakawo thuolo mara mondo awuoth gi nyathi mondo ang'e ni aki ma nyathino timne oyudre. Ka human rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo bende okwedo malit mokalo tim makochno ka odwa ni tend arita kwe e kaunti okaw okang' mapiyo ne achich ma itudo kod timno. Nyathini nyathi manyako tang'eyo ni min gi en miyo machandore mapura mago amal mondo giyud chiemo kendo miyo maratego. Nyathine noyudo hinyruok maluor mar dende nokochiw makare kano make gi ng'ato e tie bel ni mondo dhi report ka education. Number 3 adwa no man chief of the area. Number 4 adwa no tudre gi county commissioner. No wacho no dhi kaw atua. Akwaye gi ng'uono ni atua mano wacho no dhi timo cha ratich nyathini mondo miye. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koskei to wacho ni gidhi nyime gi luwo ndacha chejno bang' kane oringo lal tok timo tim makochno. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi tok lipod alino asamo kuom duoko ma wuoro lewa marote machuok. Ramogi TV somo mar CBC okwadwar gi kel 844 mano wino from Magoto
Ramogi Anto amor gi JSS ma engineer boy chore mar Rangwe kabene Ramogi wa JSS to tek sirikal to buoro ni nyako dhi nyime to okane ka odhi maber. Ramogi TV TSC ina wacho kanyo mondo should add jopuonj mondo tich obed mayot. Nitiere pogruok e kind jopuonj kod pastor. Wacho kanyo ni jakwath yalo ne ji mathoth to japuonj nyaka koro bed machiegni gi nyithindo. Nyako Ramogi kik idhi mabor, wakawiye matin waduogo gi weche mamoko. Alipokataa akasema usi mtoto wangu, akarudi akaletewa tena mtoto mwingine wa kike ambaye tag pia amevishwa ni ya jina la Masi. Baadaye aliposema jamani mimi sikuzaa mtoto wa kike, mimi nimezaa mtoto wa kiume, ndo akaletewa mtoto wa kiume ambaye amekufa. What is this confusion? Anyuola morebo ma Mombasa rito duoko ma DNA kagilieko ni ne owil nyathigi kendo migi ringre nyathi moro ma osetho. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Fresh episodes now available on View Sasa. Let me tell you. Where? In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on View Sasa. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Vuka to Airtel Money. Aje janjes. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 404#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo Nyako Ramogi do ma Mombasa ogolo chik mondo pim nyenyo mar ringre nyathi moro ma wuoyi mantiere kar kano ringre ma Coast General Mombasa ma biro bang' jonyuol mag kod lakteche koni gine weg nyathino ka gitamore ni ringre no ok en mar nyathigi ka gichich nyathigi chal mane owil. Kaluwore gi Julius To, min ode ne onyuolo nyathi ma ja kilo 1.5 e kar thieth ma Portrees Changamwe. Eka okaw nyathino kitero Coast General mondo kete masinde mirwake nyithindo monyuol kapok ndalo gi oromo. Owacho ni ne gibuok kane okelne min ode nyathi manyako mondo odhodhi. Okoni bang'e to dakteche go ne onyise ni nyathine ne otho ndalo 3 mosekalo ka gima ne omako dhoge en ni to nyathin manyako no mane miye cha to ne gigolo kure. Uliza ni wa kiume ama ni wa kike, akaniambia si tuko na wewe hapa, uko free. Akamfungua kila kitu, mimi nikaconfirm, nikamwangalia, akaniambia umeridhika? Nikamwambia nimeridhika, ni wa kiume. Haya sawa. Sasa katika ile hali yeye ameitisha mtoto, anataka kumnyonyesha, akaambiwa njoo, akaambiwa keti hapo chini hapo kwa nursery hapo. Akaletewa mtoto wa kisichana. Sasa ile ndiye akajua ni msichana, aliwauliza anaweza confirm kila kitu, akaambiwa Sasa yeye kumfungua akapata ni wa kisichana.
Akakataa, akamwambia mtoto si wangu huyu, mtoto wangu ni mvulana. Akaambia okay sawa, ngoja hapo kwanza. Sasa ndio baadaye wakamwambia on 27 mtoto alikufa 27. Hiyo tarehe moja anaambiwa mtoto alikufa 27. Na kule wife ana communicate na wale madokta, wanauliza, wanasema mtoto yuko fine huko, yaendelea vizuri. Ndio akamdischarge kule tarehe moja hiyo, akaja huku hivi. Na sasa tunauliza, mbona alipoitisha mtoto wake mara ya kwanza akapewa mtoto wa Kiarabu? Alipokataa akasema huyu si mtoto wangu, akarudi akaletewa tena mtoto mwingine wa kike ambaye tag pia amevishwa ni ya jina la Masi. Baadaye aliposema jamani mimi sikuzaa mtoto wa kike, mimi nimezaa mtoto wa kiume, ndo akaletewa mtoto wa kiume ambaye amekufa. What is this confusion? Na ni kwa nini? Kwani wale madaktari wako pale sio experts? Hawawezi kujua huyu mama alizaa nini? Na kama hawajui alifanyaje, documents ziko pale, notification iko pale kuwa huyu mama amezaa na amezaa mtoto wa kiume. Kumaanisha hapa kuna mchezo ambao wachezeka. Na hii si kesi ya kwanza. The mother has agreed that baby that she came with, she was in Portrays. The baby that we have in the mortuary was her baby. Obile County Mabusia ondhiyo wakeini moko ariyo mane oyud kod kit yath mamero ji mong'ere kaka heroin diero tieno ma piny orugodo kawuono. Yedhego nyalo bedo gi nengo maromo shillings milion 10. Komishona ma County Mabusia matiyo yor kojolo Kipchumba Ruto lero ni masinde mamenyo sike jowuoth e tong' ma Kenya gi Uganda emano yango yedhego kane opandgi e sanduku moro. Wachore ni yedhego ne oa e boma ma Kampala e piny libamba ma Uganda mane terogi e boma ma Mombasa ma pacho ka. Mae biro mana jumbe ariyo kapisas magari tari rido apedha e tong' mar Kenya gi Uganda ma tieko hala ma ok opuodhi. Around 12:40 a.m., a multi-agency team, that is security and customs officials, manning the Pusia one-stop border post. They were able to search a pass which was heading from Kampala to Nairobi, managed to detect one suitcase which was grey in color, belonging to a female passenger by the name Mumbi Mwaura, who is 50 years old. Jiangwano wetongema gitok trailer mar mo tuomore kod nyamburko matingo jowuoth Kamagut, County ma Uasin Gishu otieno manyoro. Jariyo no thokanyo gi kanyo ka jariyo no wetongema gi kane rek gituomo mauta tok lori no mako mach. Jogweng'no wacho ni trailer no mako mach e kinde mane reko bila tiyo gi iro malungo wang' mar riembo jomane tuomo mauta. Wakati walifika hapa, sijui mwenye lori alifanya aje. Kwa bahati mbaya ali lose control na akagonga ile Nissan kwa ubavu upande wa kulia. Nissan ikawa imebingiria mara mbili. Jambo kama hili likitokea, wananchi tunawaomba kabisa, sio vizuri kukaribia eneo ya mafuta, kwa sababu hiyo sehemu ni hatari na inaweza kuua. Na ilidhihirika jana kwa sababu saa hizi tukiongea kuna mkasa watu tuliwapoteza kwa hiyo ajali ya moto. Kambi Marol Media Services medogolo ote makuyo kod hocho ni anyuola mar jaduong' Joash Okelo Jole mane oiki kawuono. Mosenindo ne en wuon Brian Okelo ma en jafwambo mandiko ne Royal Media Services e kuonde tudruok mag mbui. Jaduong' Okelo nowito ngimane ka en jahigni 59 bang' tuore kuom kinde. Ipare kaka jaohala matene mane okelo dongruok e alworane. Bende yuage kaka jaduong' mane jiwo kendo sero somo mar oganda. Nyasi mar jaduong' Okelo notimore kawuono e dalane ma Nyakach Kajimbo e kaunti ma Kisumu. Yona mondo mi achop lit ote mar lit kod kuyo ne anyuola waduto mago ma watiyo kaka Royal Media Services, mano moting'o jotendwa duto
ka otelo kod jatelo maduong' mane department mar digital mano Waiga Mwaura. Joma moko ma bende nokoyudo thuolo mar chopo Nyawadwa Polo, wantiere koda Sifros Okinda, jofwambo mopogore opogore Walter Nyambaga, Judith Omondi, jogo duto te gioro mos magi dalani endie. Jokokelo duto wabende watimo mos marwa kwe kende. Wabro dhi nyime kod chungi Brian, kuonde matek, kuonde mayot kaka kambi mar All Media Services. Ma be ote maket kod mago mochwal kod jotenda ma bende otelonwa e kuch Rombia Skocha chakore kod managing editor marwa J Bonyo kanyakla kod mamoko bende otelone migepe opogore. Gisebedo koda chakre wuodhni samora mora man gi pek. Nitie kuonde moko mano kanyal make decisions. Moso kono chopo kuma when it came to that sickness. To jogi ema miya paro. Kobedo matek dadi ne J Bonyo. Kada idea moko mancha nyiso jodala wakani babo nego muodh mapi mang'eny cha. Maka ne mag J Bonyo, maka kumika. Ken was also here, same as Cleophas and the rest of the team. All I can say is that thank you. Wakwayo ne familia mar Brian mar mon Nyasaye migiteko e kindeni mabende koro giwito wuongi. Gikone to familia mar Mosenindo Kefa Nyachogo mawuok e gweng' mag Surura e kaunti ma Nyamira oyudo barua mar doho moyienegi iko ringre. Ringre osebede od kano ringre kuom higa achiel gi jumbe 2 kaluwore gi bura manochwale nyim doho mar laro lowo kamane okunye mar bura manokunye bur mar ike ka jaode to ne okoyiene wuok e ot kaluwore gi chike mag jo abagusi. Doho maduong' ma Nyamira ne ong'ado ni Nyachogo e wuon lowo mar adier kendo ne oyiene familia timo ik mare e lope kama oweyo jaode gi nyithindo 2. Nyachogo mane jaigne 35 ne wito ngimane masira mar apaya e dwe mar achiel higa mokalo. Tulikuwa tumepitia changamoto mingi kwa hii kesi, tumesumbuka, tumeng'ang'ana kwenda kotini mwaka mzima, lakini siku ya leo tumepata nafuu. Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli. Ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Yenye iliamua hata mimi nimeritika, hata mimi nashukuru mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Hii kesi imeenda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2. Lakini kwa sababu tunaamini Mungu haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kusika mwili vile tumefanya. Hii imefanyika hivi leo. Piny owacho chungo ji makwan gi romo 800 e yudo hola mag Hustler Fund. Kaluwore ne girem duoko omendago. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Kendo Injili nyayo ngima. Kendo ma okwe ng'ato nono. Chung kod wende mag pako Nyasaye. Ngeso ka ngeso gokinyi e Injili ngima. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye e gimoro amora midwaro, onge gimoro kendo. Ngeso ka ngeso, saa 2 okinyi e Ramogi TV. E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV.
Machiegni urunye kwa Ramogi jonga wangjoi mar Ramogi TV ma iluongo ni Kiedero kamokelo ni rumba at room temperature. To ote machuo kari adeka ochiel nono. Simu bende nyalo goyo. Inyalo do mbui mar Facebook, Instagram, Twitter. To hashtag mwatiyo godo wacho ni tie dero. Lumani roja sotieno wandala kija Dominic Ovano Saboya Hans Samoma the way. Sama pekni timunga ni Ninja the entertainer. Lungani Stella Brenda nyathi ochie. Nyinga en Papa Vic. Warom. Hemesa mar ohala en ji mae 1,800 mane okawo omenda mar Hustler Fund osere mar duoko omenda makamano. Nonro mowuok e migawo mochung' ne riwruoge mag saga e pachoka wacho mana ni kwan atamalo 61 kende mag gope ema osechul. Kata kamano piny owacho chano mar chwalo hola go ne ohala mag ji giwegi kod grube e thuolo mabiro. Sharon Ong'ao miyowa mathoth. En odiechieng' mar 100 chakre piny owacho ne yang chenro mar hola mong'ere kaka Hustler Fund. Ka ji makwan gi oheo milion 15.7 osekwayo hola makamano. Thoth hola mosekwan nitiere kind siling 500 nyaka siling 3,000. Kuom kwan makamano nonro yango ni oganda milion 6.3 osebedo ka kwayo omenda makamano nyadinuoya. Moheo siling bilion 21 nyaka sani osekwako kalo e aguch omenda mar Hustler Fund. Ka nyinyo moheo bilion 1 osejulore kendo osekete aguch kungo ne joma nokawo hola. Nonro mawuok e migawo mar saga liko ni bilion 19 owinjore odwoki. Nyaka sani mana bilion 11.87 kende ema osedwoki. Manyiso ni nitiere rem mar bilion 7.4 mapok odwoki. Jal makawo hola mar Hustler Fund nitiere gi thuolo mar ndalo 14 mar dwoko hola makamano. Ka oleo to jal no dwoko chien omenda ma inyalo chiwne kendo kaka hola. Kata kamano pod inyalo medne ndalo 15 mar chulo hola makamano. Ka bende nyinyo ma winjo odwok godo hola makamano imedo kawuok atamalo 8 nyaka atamalo 9.5. Ponono ni hola makama ok odwoki e kind thuolo mar ndalo 30. Jakawo hola ibiro lorne aguche manyiso ni ok onyal kwayo hola kendo nyaka otiek chulo gowi mane okawo. Nonro nyiso ni kwan omenda mar bilion 16.7 ma winjo chul e kind thuolo mar ndalo 30 mabiro. Kwan atamalo 39 owinjore ochul mapiyo. Migawo mochung' ne riwruoge mag saga wacho ni kwan ji 100,800 pok ochulo gopegi kaka dwarore. Kata kamano ok gichiw ler mag kwan omenda mapok odwoki. Gisani gijiwo jok manokawo hola mar Hustler Fund mondo odwok omenda go. Bado tunawapa nafasi, lakini tunaamini kwamba kupitia kuwazungumzia, kuwafundisha na kuwaelekeza vizuri, tunaamini wao wataweza kurudi kwa mpango huu vizuri. Kuom oganda milion 15.7 manokawo hola mar Hustler Fund, ji milion 5 wuok e kaunti 5 koriwo kaunti ma Nairobi, Kiambu, Nakuru, Machakos kaachiel gi kaunti ma Kakamega. Oganda manokwayo hola e kaunti ma Mandera, Wajir, Masabit, Turkana kaachiel gi kaunti ma Garissa. Nonro wacho ni gisebedo ka gichulo hola e sama winjore. Ka kwan atamalo 60 mag hola e kauntis gi pok ochul. Piny owacho chano yawo okang' mar 2 mag chiwo hola mar Hustler Fund ne ohala mag ji giwegi kaachiel kod grube ma ichano chiwnegi hola e kind siling 10,000 nyaka siling 200,000. Hola go owinjore ochul e kind thuolo mar dweche 3 nyaka dweche 12. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Jokanyo majiwo kit pur makonyo e reso alwora okwayo piny owacho kod kembe mag ji giwegi mondo okete tim chike mabiro siro kit pur kod pith ma ok ketho alwora. Kane giyango romo mokwongo mar Eastern Africa Agroecology, jokanyo go kwayo oganda mondo obed akicha kendo oyier gige pur ma ok keth lowo kata alwora. Giwacho mogo kuom mwandu mamedo teko ne kothe jaketho alwora kod chal mar kor lwasi. Romo biro timore dweni jiwo twak e wi yore mag konyo oganda mondo oket mwandu e chenro mag bero pur kod pith mag bugo dero mag chiemo ma pachoka.
We need to increase the use of practices that help improve the health of the soil so that the soils can be considered as fertile, not because they have been applied with chemicals, but because the practices that the farmers are using, good manure, good cover cropping, good mixed cropping, all these actually do magic to improving the health of soils. Member states are compelled or accountable to making sure that on top of what we call conventional agriculture, that we also have other more sustainable ways of doing agriculture. And that is why ecological organic agriculture and agroecology is very important. E pau tuke eni tuke rugby mag dhialo mane en jatugo Masule Benjamin Aimba oyangi odiochieng' ma kawuono e kaunti ma